Adi medi nyaka Christine Mbaka yes. Bende adi medo. Koro mise wachogo, mabende setimogo. Jopinye kaunti ma Homa Bay bende neno chenro mabende setimo. Nyawado Joyce mano hali beach nitiere kaunti ma Homa Bay. Udwa loso gi jopiny mag kaunti ni bende koro miya nena max. Abich kinyalo mna winja achiel kachiel ero chenro mari tatwak e kaunti ma Homa Bay. Ero kamano ahinya Sharon, wabiro achiel kachiel ka wantiere kaunti ma Homa Bay kaendi ka wang'iyo twak ka wang'iyo tijogo eko ma Human Rights osetimo nyaka ne yiergi Homa Bay kaunti kaendi yiero mokalo ne jo Homa Bay omiyo thuolo Dr. Joyce Osogo ma bende un godo e studio achiel kachiel e Nairobi kanyo endo ka winjo kolero gigo eko ma osetimo ne jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi nyaka ne miye thuolo mar bedo Human Rights kaendi e yiero manobagi higa mokalo. Wang'iyo ni ofis mar Human Rights ma pacho kaendi sirikal chiwo negi omenda mangaf ma gichwalogo chenro mopogore opogore mag dongruok e counties mag negi kendo kinyi makawuono Sharon an kod mor mar bedo kod moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadwa penjo gini to ere kaka giseneno ka tije mag Human Rights margi osebedo kadhi nyime nyaka ne miye thuolo mar bedo ofis e yiero manotim higa mokalo pacho kaendi Sharon achiel kachiel an ka kod achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi biro chako gi nyingi ting'iswa ni kuom thuolo mar higa achiel tich mar Human Rights Homa Bay kaunti kaendi osebedo machalo nade kaka in achiel kuom jogo ombulu mantie e kaunti kaendi machiegni. Ero kamano gi nyinga en Polo Swago Jadak Homa Bay ka yiero mokalo ne wayiero Homa Bay ne wayiero Women Rep ma Bensouda no wacho no agenda mage mano wacho no dhi timo no wacho no dhi gero chirni no wacho ne odhi menta nyithindo manyiri gi pacha kuom higa achiel nyaka nyakal onge Women Rep Homa Bay osetimo kata achiel ala ne samoro mana ni Women ringo odhi pogo kwe pur to an winjo no dhi pogo njagi no kwa yiero ne Bensouda mondo dhi otim mago tije ma kata MC ok nyal timo omiyo an kaka jadak Homa Bay dagomb kwayo Women Rep marwa no tim tich mowinjore kode kike katiba nikech king'iyo sani Homa Bay County ema nyithindo manyiri make iye moloyo ni wan narok kende moyombo ni wan namba 46 omiyo ok daher ni gino med timore Homa Bay nikech nowacho ni en dokta dak koro tim tich machalo gi tich ma dokta onego tim nikech dokta aparo ni en ng'ama wiye ler mong'e gima timo omiyo akwayo Bensouda ni tine jopiny to wapiny ni dak kanye nikech jatelo bedo ng'amiro dalane ok inyal bedo ni in idak Moroni to in jatelo Homa Bay ere kama iyudi ma jopiny nyalo go kodi mbaka ni pogo basari ni pogo ne ng'a omiyo an anyalo miyi D- mane percentage miromogo ero kamano. Chakene gi nyiti nyiswa ne kawuono wang'iyo tije ma Human Rights osebedo katimo Homa Bay kaendi yiero mokalo ne wamiyo thuolo Human Rights Bensouda mondo odhi nyime kod tayo chenro mopogore kaluwore kod tije ma Human Rights timo pacho kaendi nyaka sani tich osetire machalo nade. An iluonga ni Nuhu Abdul Masud an ja rita aluora kaka neno uniform ani apidho yien an maduong' manyalo wacho kuom Bensouda. The life of the child lies in the feet of the mother. Ngima nyathi ni e bwo tie min mare omiyo mine nyalo kag luwore gi tich matiyo sani mar environment. Bensouda is the first women rep manjo wuotho ka jipuonjo ji wach yien ong'iyo yien kuom tree nurseries to pidhe sikunde to pidhe institutions mana chal mana gik masebedo katimo omiyo kuom mano adwa ni mondo otim matek omed tiyo wach mar alworano kendo wan kaka jok matimo weche mag environment kaka an achung' ne plant trees for a better environment CBO mani Homa Bay County adwa ni mondo miwa funding mondo wamed purchase yien from farmers mondo wapidh institution kata sama wuoyeni kawuono adhi pidho yien ka county commissioner Masuru ka waweyo wach mar pidho yien miwacho ni ofis mar Human Rights osebedo katimo gin ang'o wang'eyo ni nitiere tije mopogore monego bed Human Rights timo kaluwore kod pesa mangaf ma sirikal keto lwetgi ma opogore kod wach mar pidho yien ekono osebedo kotimo e skunde mopogore kaendi gin chenro mage mag dongruok mineno ka osechwalo e kuonde chung'ute buche mopogore aboro mantiere kaunti ka nyaka yiere kuom thuolo mar higa achiel sani. Gima ng'eyo ni Bensouda osebedo katiyo matek basari opogo maber ong'iyo wach mar ngima nyithindo manyiri osebedo koluwore e institutions ma gik madwarore mar girl child osebedo kotimo to kata mana nyoro ni neno ka Bensouda the first women rep manopogo chiemo ne vulnerable mondo nyithindwa mani skul oyud chiemo sani wachiko kama idhi time penj maka nyithindo dhi e penj ka gitegno to miyo gidhi bedo fresh ma gitimo ang'o ma gikal penj e yo makare omiyo kuom mano adwoko ne erokamano kuom tich matek erokamano.
Erokamano ahinya bende wan ka kod achiel kuom jodak kae ni chaka nigi nyingi to wang'eyo tije ma Human Rep osebedo katimo higa achiel nyaka yier Dr. Bensouda kaka Human Rep ma kaunti ma Homa Bay kaendi. Gin ang'o gene miwacho ni osetimo kaka un joma nitie yudhe nitie omenda miketo tenge ne joma siro chenro mopogore opogore mag joma rowere kaunti kaendi osewuothore nade higa achiel nyaka ne yier ofis. Erokamano Ali, mokwongo wago erokamano kuom loso chenro mondo wawuo gi Women Rep. Awinjo nene e studio, ok wanyal nene nikech wantiere pap. Mokwongo Women Rep marwa poko perform maber. As much as wuoche manodonje chalo gi moewe, wuoche lothni e tiende. Joma ni kode machiegni nyalo wacho no perform, but most of one money ground performance mar Women Rep marwa ok ang'eyo ne ng'ama odonjo kare emane wuoche ne dongo moko nyal rwako, but poko chopo kama wadwaro. Kang'e percentage tamiyo anyalo miyo Women Rep marwa about 30% because legislation is perfect. Mano kwa nyalo wacho all legislate maber e National Assembly, but kudugi ground to ground ok ber ahinya. Dwane yua socks malo en 1 year pod odongi 4 years ko nyalo yua socks mondo tim 1 2 3 onyalo go mbaka kata gi Gavana marwa ne Women Rep mondo miye okwal ne siri ochiegni kode gin jo party achiel mondo puonje miye 1 2 3 kako nyalo timo gik mane Gavana otimo kana en Women Rep. Waseneno ka wacho ni nitiere chenro mopogore momiyo joma yudhe kaachiel kod nyaka joma nie sekta mar boda boda kaachiel kod joma yudhe ma samoro bedo kod tiegruok e tije mag lwedo mopogore opogore. Ok ang'e ni kaka en achiel kuom rowere ma Homa Bay kaendi bende no ka chenro ma kamano osechopo kare ne rowere ma Homa Bay ka. Erokamano Ali, ne youth Bensouda pok aneno kochopo kuom youth ahinya and chenro chopo kuom jopiny chande. Ok ang'eyo ni coordination mare marach, onego los coordination mare nikech nitiere kata gima nochako ne shades mar boda boda. Awuoyo as a youth, shades mar boda boda kineno kata contractors matimo shades ok gin youth, gin joma ene mong'eyo kama wae godo. So we need empowerment mar jowa matindo. Kaka Women Rep ene mochung' ne joma matindo, ochung' ne mine to chung' ne joma matindo to chung' ne vulnerable. Women Rep duogir jopiny mondo gi jopiny los coordination mari. Sharon kapok aduogo achiel kachiel studio kae wakaw paro mar ng'at achiel kende mondo waduogi dhi nyime kod twak ma wadhigo nyime kawuono. Chaka nigi nyingi tinyiswa ne kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi tije mag Women Rep osechalo nade nyaka yiero manobagi dwe mar 8 higa mokalo. Erokamano Ali, an gi nyinga iluonga ni Potieno, Jadak e boma mar Homa Bay. Da wachi ni osogo Bensouda en osogo gi nyinge kamano to kodok korka tich to onge gimoro amora. And wang'eyo tije Women Rep, tije monego ti. And gima nyaka par ni go koko ken articulation nikech parliament en kar bego mbaka ok en kar go koko. And another thing gik ma Bensouda chiwo en sufria, samoro en besen, samoro en basari milando go en mbaka gi nyinge kamano. Boda boda sheds megero kogere achiel tidwa lande nyaka dwe achiel. Bensouda onge gima osetimo so far. And kade po ni dang luongi yiero sani Bensouda ng'ama dang waduok dala gokinyi. Erokamano. Sharon, mano paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni godo nyaka ne yier Women Rep mar kaunti kaendi ka winjo ka nitie jogo eko mawacho ni nyaka yiere pok otimo gigo kumowinjore ka be nitie joma wacho ni osetemo kaluwore kod tije manomiye kaka Women Rep e kaunti ma Homa Bay kaendi. Kaka mondo achiel kachiel aduoke nyaka studio mara mondo idhi nyime kod twak ka wang'eyo tije ma Women Rep osebedo katimo nyaka ne yiergi e yiero mokalo yiero manotim dwe mar 9 higa mokalo. Sharon.